gikaw chikegi mondo okonywa to kony members magwa. Yeah. Ilero kanyo makare ahinya kendo yiena mar mondo mi arwak Otiato etwa kapod otudore kodwa achiel kachiel ka intiere gwenge makadho nam chumbi. Otiato gi thuolo ni kinde miloso motelo iwacho kanyo ni nitiere kinde mane idhi kadho nam chumbi nino ka nitiere dereba moro mane obedo kod wanyalo wacho ni dang'ni mar paro kendo nowuok e nyamburko mare to obedo kata onindo e dier ndara ka koro dwaro mar mondo seche moko okaw ngimane owuon. Kata kamano en gino maber ni mano ok notimore. Kata kamano ere kaka inyanyate kindegi mago mag sikuku kata kindegi mago mag nyasi derepe inyanyato mago ma seche moko nitiere kod dang'ni mag paro to ginyalo yudo konya e yo machalo nade mar mondo mi kik bed ni ng'ato pache ok liw to entiere ndara kacha kaito kaachiel kod tudruok ma NTSA kaachiel kod traffic police nyalo bedo godo gi sani mar mondo mi wagane masiche mag apaya ainyanyate kindegi mwantiere Desemba. Otiato. Erokamano Joyce. Mokwongo gini en gima supervisors mag drivers gi kata wegi geche mag riembo nyaka bien machiegni sana the HR department nyaka gibed machiegni gi drivers gi ma ging'e kaka conditions mag gichalo health wise. Nyaka ibed gi jotijini en gima timore everywhere, not only drivers but everywhere. In HR ama in supervisors he supervise a number of people. Nyaka ibed gi jogi machiegni ming'e ni to jogi ang'o ma gikale e ngimagi, obede yot kama kuonde ma gidake families magi or obeda beda kata mane tich kanyo gikale ang'o keche people are passing through a lot. Iyudo ka ng'ato nigi pressure mar tich, iyudo ka ng'ato nigi pressure mar family, to gini en gima nyalo bedo control gi with the HR, so the supervisors, mana kibedo kodgi machiegni, igo mbaka kodgi, iwinjo kaka ng'ato pachen, iwinjo. Gini ninyiso ni kiwuoyo gi ng'ato, to it is very easy mondo open up, onyisi ni tang'o matimore kode. To ka iling'aling'a in supervisor ama in HR makiny, maka okineno jatich ni machiegni to isiko mana ichugo gi achuga ibogo gi abwoga ama kata kika giseneni kia from far kocha tiwinjo ka ng'ato wacho ni ng'acha biro to jiringo, mano ok inyal konyo and mano supervisors ok nyal konyo wachni. Wabeduru gi kawan supervisors wan HRs in these companies, wabeduru gi drivers gi machiegni, wabeduru gi conductors machiegni, wago kod yuru mbaka, mano nyalo miyo ng'ato elo gima nie pache miwinje ni ng'ani kare gima kama time tinyal konye nade. And then training programs, waketuru this health training programs to these drivers, wapunjgi uru, watimnegi uru counseling, because it happens everywhere in every department. Koro nyaka waket jo counseling also bende waket machiegni gi these drivers, watemo puonjogi kaka jinyalo ka in gi stress inyalo manage stress ni so that ka in e barabara it doesn't affect you. And to the NTSA we are looking chatin issue mar sana mar wuotho gotieno. E gotieno kae to ywa chinya kasto gidwa weyo tijini ne drivers ginindo so much. Iyudo ka ng'ato golo gari Nairobi to biro Mombasa, oro golo gari Nairobi to dhi Kisumu, 10 driver achiel. Joyce atiyo gi gech, ahero tiyo gi public service sana for long distance, en gima ase experience. And I want to say ni kanyo chabiro Mombasa kae, ne namor nikech ne wan gi drivers adek e gari achiel, drivers adek. Wawuok in fact no wuok gi Kisumu, ko wuok gi Kisumu ko chopo Nairobi, driver machielo mukawo gari. Kwa ya Nairobi ko biro Mombasa, ko chopo Mtito Andei, driver machielo mochako timrade mochiko kawo gari. From Mtito Andei to Mombasa town, ochako riembo gi driver machielo. Mano miyo apuoyo bus company ni kuom tich maber magitimono. Koro yudo kama drivers moko ka yudo time maginindo go. To sana madhi kor Kalu kocha, madhi Kisumu, en driver achiel, en gima ase experience for a long time. Driver en achiel, odwa rimo from Nairobi to Kisumu. Kendo kamano ka chopo godhiambo to chako golo gari otimre nade, oduogo. Koro these supervisors matimo route planning, wane ani uru ni to wanyalo keto drivers adi e wang'ayo e kate bus, wasign drivers adi. Ok onego bed wasign driver achiel ne distance manyalo ya Nairobi nyaka Kisumu. At least 2
can work. Ma ng'ato achiel nyalo yudo time motimore nade membore stand dhano de lol kaka ineno gik mano wacho kaka mental health ka seche ma ng'at machielo riembo bende koro relax inyiso ni seche ma body relax paro relax at least iduoge reset mode seche moyueyo ni onindo oduoge reset mode ng'at machielo kawo gari dhi mbele to yudo ka gechewa kata kembni mag geche gi ok tim mano sana kidhi yo kamwalo kocha koro wakwayo ni jo NTSA step up on this issue kindly weuru weye ne polise nikech polise gi bende gihero mit bilie gari chopo way bridge ging'e maber ni en gi driver achiel to gari ok itimre nade ok nyal bedo stopped koro neuru step up and help us thank you. Aneno ka seyo dhine NTSA mano duol mochung' ne ritruok e apaya